Nyathiwa machiegni kendo ng'eni nwasebedo kodi mbele kanyo. Michacho jopiny kiasi, jopiny wacho ni Papa Vic nyaka iduog nyadendino nikech nyadendino miel ka yondo sister minyewe. Dwoko erokamano. Idwoko erokamano. Kabisa. Nyathi oko kanyo chalo nade? Oko kanyo? Ok aneno rach. Okay. Ngima ema duong'. Okay. Ehe. Miel teri nade? Ok otera marach. Okay. Nikech ing'e ni gima kelo ni mogo e mesa. Ehe. Mano gima ber. Okay. Ok olali. Okay. Yes. Mbele kacha ni miel kod ni miel ne nyadendi Mbilia Bel. Kabisa. Kawuono ni pod entie Kenya kae. Bosegoni simu ng'isi ni nyathiwa Jane the Dancer dak isebiro e miel ing'e ni nitie concert moro mane nitie Carnival kata bende. Ne waromo kode mwatimo mane waloso kode ariyo adek manene mantie road show. Okay. Mane odhi mielo Azimio kiasi cha. Uh-huh. Ne watudore. Okay, sawa sawa. Yes. Haya, kanyo wateno ikidi kidogo. Lakini anyway, janeno wa moro nitie line kae dwa ni ipuonje miel. Hello, ngoma wake. Mtafiti. Antie kae baba, machiegni ya Sukus. Ni aje ndugu yangu bana, ni Tom. Niko sawa Tom, karibu sana. Niko Kakamega. Kutoka Kakamega lakini sasa niko Nairobi. Watu wa Kakamega wanasema vipi? Na kupata vizuri kabisa, hata naona mkapa na huyu mrembo na anajua kudansa bana wewe. Umecheki design anazikwenda, yani yeye bisa bango kabisa. Niko nasema. Ehe. Ebu mdungie hapo extra muzika ile sangula mama. Ehe. Nataka dance hiyo wimbo, nataka niende vile anaenda na hiyo wimbo. Bas, sasa wewe ka stand by, ongeza volume. Pamoja sana na mimi napenda, nawapenda sana. Asante sana. Pia sisi tunapenda watu wa Kakamega sana. Asante sana. Iwinjo. Yani kamano mano mana nyalo wacho ni en kaka owadwa nikech Kakamega no te county ma Jane the Dancer aye. Eni Kakamega county mi aye. Yes. Okay, dholuo ni ting'eni isome mana ka French. Ing'e ni ng'ato man gi talent, talanta haina mpaka. Okay. Talanta haina mpaka. Okay. Koro kineno kawacho kata dholuo, dhomwa, dho machielo no. Talanta onge mpaka manyiso ni wariwore, wakikore, yani waherore. Okay. Oganda. Asante sana. Yes. Amor kodi mana tari nyathiwa, med mana timo gimitimo nikech kawuono ok abi wacho mang'eny sana nikech jopiny nowacho ni Papa Vic wadwa ni wane ka nyadendino anazikwenda. To anang'isogi ni mtaweza kweli. Ng'eni ineno ka Lin Nyakacho wuok ka ging'wech wacho ni Papa Vic hiyo bi sitaweza. Anyway, wadhi mbele kod chenro Nyakoro Ramogi Ajwang'. Apenji, e piny mar France kata pinje maoko, pinje mochiewogi, nitie dancing studios. Iyudo ka dancers kaka in gichokore kamoro achiel to giloso gik miluongo ni dancing studios. Kenya kae mano gima pok aneno ka jo dance kaka, dancers kaka in timo. Ok ang'e ni mano paro ma iparo mbele kae koso Kenya ka gima chalo kamano ok timre. Paro machal kamano en gima wasepango kata sani Jane the Dancer gi group. Okay. Ma kata occasion nitie to wabodhi. Okay. Wat entertain, watimo entertainment. Mar ariyo Jane the Dancer timo nyaka o train Okay. joma nigi gombo mar mondo ong'e gima watimo ni. Okay. Nikech ing'e ni mbele ka ndalo sudo, higni sudo. Nitie higni mabiro chopo mok wabi timo gima watimo sani. Kare miel be nitie gi retirement? Donge ni Nyasaye nochweyowa nok wadog chien. Nochweyonwa dhi mbele. Okay. To seche chien ka iweyo ang'o? Ala. Okay. Nyaka ibede gi mipuonjo ma mabiro kik kanyo kethre. O maintain. Asante. Yes. Okay. Thothne nyathiwa ng'ato koneno ng'ama miel, ng'ato penjo ni to miel amiela ne ema nyathini odak go Nairobi kae. Ing'e ni sani kigoso ne mama ni mani ing'e ni an tija en mana miel Nairobi kae. Be nitie Mokwongo gima anyalo wacho gi Kiswahili wacho ni jikubali. Jikubali. Na ujiamini. Okay. Kiseyie gima in, mijiamini. Okay. Onge rach mibiro nene gimitimono. Nikech umejikubali. Umejikubali. Yes. Okay, sawa sawa. Aya, abro mi break kidogo, iyud chai moro gi pi moro e studio kae, kaeto kwa duogo ting'e ni jopiny owacho. Fan number 1 kowuok Kakamega, ing'e ni Ramogi TV serious. Fan number 1 kowuok Kakamega anasema Papa Vic, huyo mwanadada kama anaweza nichezea extra muzika nitakubali. Hiyo ni ombi